Nyikwa Ramogi adwaro mana keto ler ni sani wan kod ikruok Nairobi ka, to maduong' mogik e bwo ogaiwa ma Nairobi Stephen Abade ma en ogai ma Nairobi. Inyalo winjo ka ng'ato nono samoro wuok ng'ato machielo ni en ogai to kok en Stephen Abade, kech jok ma bende jaluo hero gik mar lora idhi ma ka gimoro osechakre to koro kae kowuok nobe en makoro odwaro gino to kata samoro okia kaka gino ochakre. Koro alero mana structure mantie ma Nairobi mondo jaluo kamoro amora mantie ing'e ni ofis mar luo Nairobi ogai en Abade Stephen majabod Kisumo, Ruodh Goro en an mawuoyo kodu ni, Sumba Mirwai en wuod Nyakach. Koro ofis mar luo Council of Elders nitie, kendo wabiro luongre e kore ka machiegni ka Nyasaye omiyo wateko kendo omiyo wa nguvu gi jotendwa mwatiyogo, patrons wa mag constituencies mag joluo mantiere Nairobi ka. Kaka ung'eyo maber, Ruaraka nitie wuod luo, Mathare nitie wuod luo, Kibera nitie wuod luo, Lang'ata nitie wuod luo, Embakasi East nitie wuod luo. Koro kombe abichgo ma sani wamako mabe ka Nyasaye okonyowa to kombegi wadwa nomedre. Wadwa ni ka Nyasaye oyie to wabed luo bedie gi MCAs mang'eny e Nairobi ka, nikech wang'eny wanyalo bedo gi josiasa mang'eny ka nyithiwa ochung' kendo joluo ogombulu gi wang' achiel, nikech wabende wadwa ni wakaw piny. Joluo wadwa ni mondo wakaw piny e telo ma Nairobi ka. Koro joluo akwayo ni kamoro amora ma untie, ng'euru ni un kod jotendu motelonu, to ka wach moro nitie inyalo goyo na simo kata inyalo dwaro ofis ogai to waneno ni to wachno iloso nade. Kik wadhauru ka gimoro nitie mokiwinjo, to wabeduru piny to walos gi kwe, nikech kweni ema ker marwa Odongi Randa dwaro ni mondo wabedgo kamoro amora ma wantie. Odongi Randa landonwa kwe, kendo kunwa ni kwawuoyo gi joluo to wanyisgi ni kwe. Jaluo wacho ni kwe ber budho. Koro mane gima nyalo kwayogo oganda luo ni kamoro amora mantie uwinj gima wacho ni. Ka nitie gimoko donjo ni maber, dwarwa wabed piny wakuothi kaka joka ng'ato, to gimarachno to walosi. Kama winjruok ongeno to waket winjruok obedie. Erokamano.